ka wuonu otho. Yes. Eka koro juogi chagore kuomi mar thieth. Koro biro, juogi en lek. Neno kinindo to ileko. Koro eto biro lek gimineno. Pogore gi lek miwacho ne nakwanyo pesa mang'eny to ka kiny chieo to pesa cha onge. To ma to nyuse ne yadhni en yath makama to en kama ka dhi bany ng'ama tuo makama obiro tidhi konye yath makama. Koro pogore gi gimisomo e buk. Yes. Gimisomo e buk ok inyal ng'eyo adiere ne mang'eny. Koro wuonu ema ne thietho. Wuona mane thietho. Kaeto kwara mane thietho. Okwaru nochakore gi kwaro. Nochakore gi kwaro. Kato kwaro dhi owene wuonu. Kwaro to kaneno. Kwaro kineno. Wuora ne maneno. Koro kano otho to nang'eyo gik mane othiedhogo gi yedhe gi te. Mak mana ne nok anya thiedho sama ne entie no. Koro kanotho seche mane ndalo ne ogik nokora nomera nadhi tho dwe mar 8. Ong'isi nyaka dwe mabiro thoe. Dwe mar 8 ni wawuoyo kode dwe mar 4. Okon mai wuoyo wa mogik. Ok wachako wuo. To in awen rit dala. Koro yo mana da rito go dala ne nok ang'ena da rite gi wach thieth ni kata da rite gi yo mane nikech ata ng'ama tin. To chogo ok rit dala. Nitie wuoyi maduong' mowinjore rit dala. Tan mokora na rit dala. Bang'e ni to kora ne nitie mamau ni biro muorore. To wuodo wadgi biro ka to tedo ne rech. Kosetedo ne rech to chamo, kosechamo to biro ng'awo rech choni ng'awo rech ang'o osubo. Rech biro lokore. Biro wuok e lwete magore piny. Kosegore piny tebo dhi nindo mane kako otho. Kinyo ko chamo chiero. Juogi mane nyiso wuonu gigi nyaka thone. Ong'ise nyaka tho minu. Nyaka tho minu. Nyaka chieng' ma gibiro thoe. Nyaka chieng' ma gibiro thoe. Tema bende ong'iso nyaka wuonu chieng' ma wuodo wadgi no be biro thoe. Wuodo wadgi ne biro limo waygi. To bu tedo ne rech. To rech mano dong' obo ng'awe osubo. To rech ma bu lokore gore piny. Koro ka ne kare chogore piny to mano ranyisi ni wuodo wadgi ne biro tho. Minwa. Minu biro tho. Koro ing'ene wuodo wadgi ne ok nyal nindo ode. Koro nyaka nind mana ute owetene ginene wan. Koro en obiro nindo to kiny omondo. Kiny komondo ni to dhi adhiya thurgi to ok ong'e gimotimore. Kare waygi kake nodhi cha en odhi monindo motho. To wuonu be notho tarik manowachono, dwe manowachono. Kake na wuoyo no ok wachako wuoyo an ologoch ta chon iluone telegram. Ne jaduong' otho. To be notho dwe mar 8 nadie. Dwe mar 8 nikech nokwa nodhi tho ka piny ochiek. Ka ji ok gimoro ne koro kech nitie. Nikech ong'ama duong' to chiemo nyaka bede liende. Yes. Koro miyo notho mana kaka owachono. Juogi mane ng'ise chieng' mobiro thoe. Nodhiera nikech ing'eyo nikech kano pimo na napane owuoya. Koro kano gik ka tho ne cha. Koro ka fwenyo ne kare gi jaduong' ne otiyo gi juogi adieri. Kugik tho minwa. To bende neno ka gik manowacha kotimore. Bende otho mana kamano. Chiemo cha be nogore piny kaka ne wuono wacho. Chiemo nogore piny. Gi oigla no te. To kake no ginene no nok ochako kwanye. Ebe noweye aweya kanyo. Minwa no. To wuok oweye aweya nodhi onindo. To kake nodhi onindo nikech nokotuo. To kine no okwanye ka en nosetho. Osetho. Kendo chako kona ne bang' tho merubu ka higa achiel. To wadu ne biro tho. Mano wadu ma wudu wudu. Wadwa sie. Mar ariyo e dalawa. Bende notho. Koro kano wacho ne ine mibiro bedo misingi mar dalane otimore. Koro an machal kaka jaduong' e dala kacha ma kata wado maduong' koro yudo mana fuato mana gima wacho ma kapok awuoyo to konya wuoyo kodi. To ok ne gina nyaka nyuda koro te. Koro gi kaka ng'ama duong' ta ng'ama tin. Nikech juogi cha. Yes. Koro e oduka kare dala ukaendi neno nin ma juok wuonu ni nogore kuomi. Juogi ni kanosegore kuoma an atiyo gi jokari. Koro katiyo gi jokari to osiepna more mana miyo yath mano konye ka buro kuode. To pe an to mera gigi king'eyo to kikony go jopiny. Koro ne churo ne koro ebo chako miya gi talama sani ni koro amany gini e yo moro natimne research mondo koro ang'e wach tuoche to gi yedhe gi malach. Yes. Koro nayudo ne wuono kar be nong'eyo gika malach to eto nokosomo. Kare juoge mane guide go. Yes. Koro nyiso ne juoge nyatiyo gi moloyo somo. Nyatiyo moloyo somo. Yes. Mang'so ni un kaka jothieth nyaluo gino ma inyalo wach kaka dho kisungu luonge ni laboratory mitime tuo sani.
un laboratori maru mapimo tu en juogi chama neno tu mantie kuom ng'ato gi yath monego ng'wed ne ng'ato kata yath monego mi ng'ato manyalo miyo ng'ato chango. James anyako ni sani tuo tibiro ira Kenyatta Market kacha ing'ene ok ibi penya ne to ok abi koni to ere gima ni timo laboratory laboratory no nie wiya akone James gima ka mae matuo yi to nekech ok ibi yie gima timi biro chuni ne mondo koro dhi ane laboratory koro miya report to gima na wacho ene miriambo kose na adieri koro nyiso ne paro magolo ni mar juogi cha nyaka dhi riwre gi paro mitiyo gi laboratory yes koro juogi mamenyo no pe koro juogi no menyo ni ma kata kanitie yath moro mokinyal thiedho ng'ano kionge go sano chuni ni ibiro kone ne duo warom chieng' makama chuno ne sama ng'idhi nindo cha juogi ok nyal timo ni gino kokinindo nyaka inindi makopone en gimo chuno to kibedo kendi tibiro yudo ka yul nindo kawi to nyaka nyus ne yath makama dhi ka ithien go ng'ani yes mang'so ni yedhe gi endi juogi kelo nwe lek juogi kelo ni lek makende neno gino maber ne gima kama timore kendo ok owuondi ng'ama wuondi en ng'at moro ma onge roho mano ng'ama jachiemo nikech chiemo beti ng'eny to jathieth adieri achako thieth 2009 manyiso ne de koro en juogi mawuondo ji dong de koro abarumo nikech kiwuondo ng'ato achiel onge ng'ato chako biro iri nikech ng'ane ring'o joma moko ochal kaka duka ming'iewe nikech kidhi e duka cha to iyudo ka ng'ane sukari uso 180 tibiro ka iyudo ne ka iuse gi 160 koro ji semore dhi e 160 koro giwe 180 koro ok ging'i ne to ichal nade ne quality no chal nade kamano e kaka thieth en seyo moko samoro wuok ni jothieth nyaluogi wuondo ji jothieth nyaluogi wuondo ji samoro bende githiedho jomoko to be jogo be ok changi ka inyalo wacho ang'o? James mano nitie tiende niya kidhi e Kenyatta Market kacha an gi secretary mara koro en ja secretary mara ni sama kora wuok na onge yedhe makacha ebo nyalo chieng' moro nyalo wuok kara kacha nikech ne neno kotiyo watiyo kode koro iparo jathieth to onge gima ong'eyo kata chiel mae ng'ama biro wuondi nikech ne iparo noa ir kamenya manong'eyo thieth koro ebo ong'e ang'owa thieth to onge juogi matiyo kode koro miwinjo ne kodhi ir ng'ato tiyudo ne en ok othiethi koro yien no bende ok nyal konyo nikech juogi ok omiye teko mar thietho gi dong sani ir jalendo koro dhi kola ne nyathini nikech koro ilendo koro nyathini obiro lendane ok onyal ema chalo kaka jothieth ka nyiso ni ng'ato machiegni kata en misumba ng'ato kata ne koro nyalo konyo ok onyal konyo nikech en gini ok oyiere ng'ato ka ng'ato nigi pokni no ema biro teri mbele an bende kabiro gik nitie ma ng'ata ma biro we an gi joge na to kabi wene gi te mano yiero mana ng'ata achiel yes thieth ka busu muru yath ni awunda ni ajathieth nyaluo imi jathieth nyaluo be nyalo dhi sumo wadu yath ni miya yadhi ni thieth go gine koso en ni ng'acha manyaka thieth ng'ano okech iwacho ni unedhi utiyo kokadho kuom juogi ma in go ema ng'isi ni ng'wede yadhe ni endi thieth ng'ani kama tim kama koro bentiere kama usumuru e yath kaka aneno ka jothieth manyaka isungo ni to winjo ka samoro ni ndiko ni referral bedo referred iwuok e osiptande ni kidhi e machielo ni makoro nyalo thiedhi nikech gin masinde manyalo thiedho tuono kata manyalo menyo tuono mayudo tuono endo umbe un gi machalo kama ni inyalo golo jatuoni timiyo jathieth wadu machielo manyaluo mondo thiedhe kata ikwaye yadhe cha mondo mi ithiedh godo ng'atni James mano ok anya timo bende somo ok anya somore nikech mokwongo yedhe gi opogore yedhe minyalo mag nyaluogi nitie kata mashum wan gi yath miluongo ne koth kiyombi kimadho nyalo negi onyalo negi kabisa koro ini gine ni ka transfer to ng'archa to ng'archa owuon obedo ne kata odhi omiya yath to ng'ene komiyi it yath omiyi yath moswago nikech ok odwa ni ing'e sama omiyi miswago no kibing'e ne ma yath mane mitiyogo kimiyo ng'ane to tho dong okethoni koro miyo ok inya timo mano koro kotami to tami atama nyiso ni kaka ng'ato nodhi en waonge gi referral kotama
to ng'iyo ne James abe thietho wachako tem mana ir James seche moko James nigi lony moloya to ok namiye kata natero ng'anya nikech kothiedhi marach dong pod an miduogo ketho nyinga koro ketho nying no ema oseketho ne kata ji nikech kata in ilendo ok dang' iwach ne ng'ane ne kawuono dhi lando na gini to kanyo ok obere nikech koro ng'iyo nyaka ing'ene to lendo marab dong jolendo ng'eny ok dang' idhi kawo ng'ato nam lolwe ni kawuono dhi chung' na Ramogi idhi tim na matangazo nikech aonge ok timre koro miyo ibe ok wanyal consult ng'ato inyaka itim mana gi yadhi cha nikech yadhi cha bedo guided gi juogi mitiyogo cha yes koro mae mabiro konyi manyiso ne ikonyo ng'ani koto ok ikonyi ko an ikonye to an ok ikonye to ko ni thuwe gi ng'ato kamano. Yedhe mage kata yiende mage maricho ma inyalo wach ni gin kaka kwiri kata sum kata ginyalo hinyo ngima ng'ato? Ineno kaka yago James yago en yath maber nikech othiedho kata kansa to sama othiedho kansa ni to ing'ene mano konyo del dhano to kakori ka oyage pidhe dala to onego jogeni te nikech en kaka nawe orembe thiedho gimoro miluongo ne tuo nyamuoda mano arthritis othiedho to rembe ok inyal kawo miter ni koro ipidhe dala mano nyiso ne inego jogeni wan gi gimoro na ajwa migoyone ajwa en owuon inyalo kawe ka thuolo kai mibedo paralyzed tibro yudo kokonyi motimo ang'owa ma ichango to kipidhe dala to nyiso ne onego jogeni te en odich mana gi joma chuo to wan gi tuo miluongo yath miluongo na arupiny ikuodo ng'at ka ng'ama nyangeta ne okuot othiedho maber sama othiedho maber no nyiso ne in kipidhe dala kucho to nyiso ne obiro nego nyaka dhok onego nyaka dhok yes madala kuldong no to thiedho koro nyiso ne en inyalo yude mana e bungu kuro to sama yude e bungu kuro wan gi yath moro iluongo ni anduong'o en yath mok inyal kawo iyudo ka en othiedho cervical cancer mine ma nigi shida mar cancer mar cervix to en owuon ok inyal dhi ng'wede kok inyamo ite kopo ni ing'wede mok inyamo ite to wibiro bari mok iti kode. Mangiso ni yiende mwaneno giendi bende chalo mana dhano. Yes. Ma ochiko ite embe ni kokitiyo kode kaka onego bini tiyo kode to ok othiedhi. Ok othiedhi. Koro momiyo ka in iyudo ng'ato mane ok ong'eyo thieth mar gi juogi cha. Juogi cha mabiro gaidi. Nikech jok mane thiedho go ne gitiyo gi juogi. Sama ne gitiyo gi juogi nok iyud ka ng'ato tho to ne gitiyo gi yien gi. Nitie kata jomoko mane koro bedo gi ulcers. Ma koro ok inyal tiyudo ni nyalo tiyo gi yath machalo ang'owa koth kiyombino to nitie parts mitiyogo gi yo mowinjore ti kode ma ok onyal nego ng'ato ma kwirine cha nitie kaka itiyo kode ma kwirine cha ok mak ang'owa jatuo koro miyo in kitiyo kode direct kaka ne paro cha ma juogi no ko wacho ni ema ang' ne yudo ka ng'ati otho. Tuoche mage mithiedho ma juogi omiyi mondo ithiedhi? James an tuoche mathiedha tiyo tuoche maler nitie gimoro ne rariw tieno riwore i mon manyiso ne miyo ok nyal nyuol koro sama ok nyal nyuol iyudo ne en odhi adhiya malalanda or miyo ni nonyuol to konyuol to chunge nyathi adi achiel sama ochunge nyathi achiel ni koro iyudo ka ng'enyne odhi malo to malo ne lal odhi malo to malo ne lal to kwa biro to obiro grem koro miyo ni seche moko oneno ka gik moko wuok mane e tike ka yier ineno nyiso no change hormones mage koro miyo ni wathiedho gimoro miluongo ne rariw mini tamo mon nyuol koro kisungu betindo kelo gi iluongo ne endometriosis koro ma tabu ma ka ikia thiedho ok inya thiedhe momiyo yudo niya iter miyo ni ng'ato dhi rwa iye to iye mirwano ang'o mirwa ang'o manitie kiriek tiwacho niya athiedho rariw ni nigi kanye to makore kanye to ang'o mokethe del ka matamo miyo ni neno malo kata seche moko neno malo to bang'e ibiro yudo ka miyo dhi koso neno konyona no higni 40 en osedhi e ria ang'o momiyo mano timore nikech tuo rariw ni miluongo ne endometriosis ni nyiso ne koro ma dhi bedo shida kuome
achaka thiedho tuo miluongo ni sickle cell anemia. Jomoko wacho ni sickle cell ok nyal thiedhore. Nikech iyude kuom James ni kode gi jaodi to nyathi oyude kuomi. Koro iluongo ni genetic disease ok nyal thiedhore. Othiedhore nyaka ilune ang'o manotimore momiyo nyathi nobedo gi sickle cell. Tang'o manyalo nikech wan gi sickle cell anemia, wan gi sickle cell trait. Trait ni nyiso ne en akaria. Koro gini iyudo ka nyathi nyalo bedo ne rembe rumo. To remo marumo ni orumo nang'o mamiyo orumo nyaka ing'e. Koro miyo kidhi e osiptal gi lony masani to gimiyi folic acid, paldorin gi dokore gi pen V. Mago mibo tiyo. Igayo go kithiedhi. To an kibiro ira titi mang'owa athiedhoni. To jomoko bende kwacho ni thiedho sickle cell. Nikech oparo ne yago medo remo. Yago oko med remo mano lal kuom ja sickle cell. Nyaka ing'e ne to shape mar sickle cell ang'o mokele momiyo bedo crescent shape to miyo remo koro chamo e del. Tang'o miyo pi wuok kuome momiyo nyathi koso gine. Tang'o miyo dende kuot. Magi nyaka ibed sami timo mano nyaka ibed gi lony mar iluongo nang'owa kidney. Ma en ang'owa ginene nyarogno. Nikech nyarogno ema loso gimiluongo ne hormones maloso bone marrow. Bone marrow ma produce gimiluongo ne othothe, ten moloso white cells, ten moloso red blood cells, ten moloso platelet. Koro gigi nyaka ing'e ne sami thiedho ja sickle cell be ing'eyo nyarogno. To be ing'eyo tako, nikech tako kobedo kuot matin, tidhi yudo ka wang' nyathi tan yelo. To king'iyo ka nyathi ginene chuny chal nade. Po nono ne chuny nigi shida. Nikech gallstone ibiro yudo ne koro nyathi iye chako kuot. Mago gimomiyo ja sickle cell nyaka ing'e gimomiyo kiwacho ni thiedho sickle cell. Bende attach kuondego. To yedhe gi bende ing'eyo. Kosire dhi nikech dau moro nok puonji kaka koro gini juoge awacho wach juogne. Juoge mano nyusa na dhi ang'wede akaw yago mondo koro achwakni mondo ibed gi remo. Remo ok en thiedho ng'ama nigi sickle cell. Ng'ine to sepcha aginya duoke. Yes. Mondo dwel sep makare. Yes. Kaeto nitie James Gibon na wacho ni ne jodongo bende tinde in gi dhako adi? Achiel. Dhako ni kosedhi e menopause ing'eno ko biye mondo riwru kode. Samo ok riwri kode jaduong' mane isewinjo ne en wuon en odhi e ria. Onge. Nyiso ne miye madhi e ria. Nyiso ne kiyid ja dhako achiel James. To jaodi osedhi e ria. Gimi biro develop gimiluongo ne prostate enlargement. Nikech gima mi develop go nyiso ne sami bedo gi miyo achiel. Nyiso ne nitie gimi konyo kuomi. Miyo cha ok nyal yudo cervical cancer. Ibende ok nyal yudo prostate cancer. Koro miyo ng'at ma yudo ka koro tinde yudo ka mine ema miyo chuo bedo gi prostate nikech odhi e early menopause. Koro ok onyal bedo gi dichuo achiel gipogore. Koro in sami gipogore no to ngimani kaka dichuo gigo koro dhi kanye. Iwinja. Ma e sida ma wabedogo. Koro prostate nitie kaka ithiedho. Ka koro sami thiedhe to nyiso ne nitie yedhe ne nikech obukedi gi lach masasa otieno ilayo saka sa. Ranyisi ma. Saka sa ilayo. Koro ineno kata ka koro inyalo kata dhi keti me mpira nikech odino gallbladder. Ineno. Koro seche modhi kamano gidi no wuok mane menopause ka chiegi pok odhi e menopause bok ibi bedo gi prostate. Wacho ni James. Ere kaka iyudi? Samoro ng'ato nyalo dwaro ni ong'e kata mana namba ni moro ma yudi go makata ka dipo ni koro watieko mbaka ni. Yes. To koro mathoth ma samoro di lero kata ma samoro onyalo gombo ng'eyo kech ng'eni jotuo be onge ng'ama dwaro mondo mi tuo ne owachi kata yamo ka. Odwaro ni tuo ne no ende ogoni mana sime to kuodho ni maran gimo tima kama be nyalo thiedha. Ere kaka iyudi? Namba 07 29 92 18 14 nono ariyo chiko ng'ama biriyo nono abiriyo ariyo chiko ochiko ariyo achiel aboro achiel ang'wen kata nono abich adek ang'wen aboro nono abiriyo abich adek nono abich adek nono abiriyo abich adek ang'wen aboro abich abiriyo abiriyo auchiel.
To nikech seche mawuoni ok ne kwa wuok Kisumo. Nyiso ne ana wuotho kuondgi te. Nyiso ne kan na ofis maduong' mara e Nairobi Kenyatta Market. Tabede tarik 4 gi tarik 5. Kendo achaka bet tarik 26 gi tarik 27. Kuom ndalo nyiso ne dwe abedo Kenyatta Market ndalo 4. Mangiso ni kare kaka ipimo nano. Yes. Nyiso ni iluorori e tung Kenya mangima. Tiende ni ya. Ingene ka service ni ber. To ji dwari. Nyiso ne bor mar piny nyalo tamogi. Kore momiyo na yiero na ketnegi kuma chiegni machiegni kode. Nikech kake koro wabedo kodi ni. Ka kone game na gine James. Iyudo kuma lweti chope. Nya chope. To ka in kuma bor. Tang ni luong ng'ano ne game nwa gino. Koro miyo mondo kik game na mabor. Koro abedo kodgi machiegni momiyo kuonde ka kuonde alando negi. Kuma rume kodgi. Yes. Bas, nyakwarom Gajwang' mana kaka iwinjo noendo gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyaka bed kod giko mare no ago mbaka ka endi kod jathieth nyaluo marahuma iluongo ni Dr. John Asewe mane wawuoyo godo ka endi. Iwinjo kolero ni juogi pod tiyo nyaka ge seche gendi kendo ji chango kokalo kuom thieth mar juogi. Mana kaka iwinjo lero ni nyakwarom Gajwang'. Mane kelo nuchene ni kaka pile jakwarom Gajwang' eran James Rabala jalong ni Kwasi Rajabu warga chien wacho ni thotindo donga rom ginera watude kire juma yien mabucha ko bedo kod chieno machal kod maendi. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which